Nyakoro Ramogi jong machiegni e TWAK marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono anyisi na bro bedo kaduogo mar mondo mi atai e TWAK e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono machakore sani nyaka ngo chop kanyo saa 5 mar onyango. Thuon wach modwa TWAK e Nyakoro Ramogi jong okinyi makawuono otudore kod report mabende duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nogolo odiochieng' manyoro. Report makamano EACC ogolo kotudore kod weche mag mibadhi mabende osebedo katimore pacho kae ahinya mamulo chenro mar chiwo asoya. Report makamano en mar higa mar 2023 manyiso kaka chenro mag chiwo asoya kochakore higa mar 2000 kipimo higa mar 2022 kod higa mar 2023 bet omedore. Gino manyaka sani koro wanyalo wacho ni jo Kenya giwegi bende koro oyie mar chiwo asoya inyanya to sectors mopogore opogore. Kata kamano penjo en ni ponono higa ni e kinde mibro bed ka ichiwo report weche mag chiwo asoya biro bedo komedore kose biro bedo kodok chien. Ta hinya ng'amo nego be ni puonjo jo Kenya rach ewi chiwo asoya. To kaponono ja Kenya oko chiwo asoya mano nyalo mone mar mondo mi kik oyud chenro moramora mar sirikal kose mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod welo ariyo wadwa poro wach mar mondo mi wane aneni to koth no chako gowa gi kanye ang'o momiyo chenro mag chiwo asoya siko kamedore ahinya pacho kae ahinya kalore kod report no mar EACC mar higa mar 2023. Antiere kod welo ariyo antiere kae kod Ondiek en jasiasa machiegni ahinya TWAK mar okinyi makawuono chieo nade. Chiemo maber kamano kuom wathuolo mondo watwagi wechegi ahinya kwang'iyo kaka Kenya winjo chop mbele kata chore mbele to gi kaka wang'iyo rang'iny go mar kedo gi mibadhi e Kenya ka to ahinya mibadhi maduong' en asoya. Chiwo mitbilie mondo mi ng'ato oyud kako nwang'o gimoro ma samoro ne bor kode matin. Gino ni mo tulo watwag machiegni ahinya. Wendwa mar ariyo Nyakoro Ramogi jong antiere kae kod Agoro en jakedne ratiro mar oganda machiegni ahinya. Peter ichiwo nado kinyi makawuono. Kamano achiwo maber mokwongo goero kamano kuom luongo ka mondo watwag kod oganda. Adiri makende ne wach mar chiwo asoya osaketho kaka dhano dak. Wang'iyo gima nego oganda e Kenya ka moingo gimoro amora sani en wach mar corruption, wach mar chiwo asoya. Machiegni. Kamano. Nyakoro Ramogi jong in bende nyalo tudri kodwa kamoro amora ma intiere okinyi makawuono kichwalonwa penjo paro moro amora kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui maro mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo ibiro yudowa kacha Ramogi TV Kenya. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kapok wachako TWAK marwa ayanga adwani wawinja ne report manolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kabende ne oyuoro e romo no mane EACC luongo ka gichiwo report margi mano mar weche mag mibadhi pacho kae report mar higa mar 2023. We wawinja ne monde. Kagigolo report mar chal mar mibadhi e Kenya report 2023. Duol makedo kod mibadhi kod timbe mag bidhruok EACC e log tich mare Nairobi olero ni jo Kenya pod chulo asoya mopugno e ka giyudo moko kuom gik magidwaro e apise mag sirikal. So you can see the impact of corruption in terms of unemployment, the issue of nepotism, the issue of deliberate delay whereby it becomes a source of extortion. And that's why like in the police we are really insisting that we need automation. And we need some more rules. For instance, if I'm to do some modification of the traffic rule, I would say that a policeman should never enter a car of a motorist. And I would even go further and say that policemen should have uniform without pockets. Duol nolwaro iro e migepe mag sirikal ma ikwayo asoya sasa kaka migawo mar arita kwe e motelo ka iluwe kod mano mar thieth to migawo mar wuodhe kod apaya bende mibadhi pod onyonore kaka migawo mar lweny somo to kod mano mar lowo. Report no bendo yango ni jo Kenya mathoth mamanyo tije bende yande ochulo omenda maromo 163,260 ka gidwaro tije to moko bende wachore ni nyocha ogolo mitbilie mondo giyud passport nyaka 74,000 to moko madwaro oboke magoyo report kobila mi kwayo nyaka 20,300 kama gorak en 17,000
to chulo tese mag lope en 12,773. When a good percentage of Kenyans are saying that they have participated in corruption, again, what it is telling us is that we are sick. And corruption is like a cancer. It eats you slowly, and eventually it's going to finish you. Yes, olero ni counties kaka West Pokot emotele weche mag Asoya ka kum jok modadhogi kwan omenda ma ikwayo kuomgi ka otimnegi kwan pogo to en shillings 56,695 ka Nairobi to ripodno oyango ni ne ogolo mit bilie maromo 37,768 e counties kaka Murang'a bende nitie list kod pesa maromo siling 18,378. Kisii bende mibadhi pod chiwore e kwan mar pesa maromo siling 16,810. E kaunti ma Homa Bay e golo Asoya chopo siling 50,057. Te kaunti ma Siaya bende EACC olero ni mit bilie e golore kod kwan mar pesa maromo siling 4,272. Ka Kisumu to nyonore kod kwan mar pesa maromo 2,547. Mombasa bende nie list kod kwan mar pesa mag Asoya maromo 2,400. EACC bende koni bede migepe ma ikwayo Asoya sasa otingo bad migawo mar obila, bad migawo mochung' ne chiwo oboke mag wuoth madhi e pinje ma oko mong'ere kaka passport, kuonde mag ndiko pande thurka, ute mag thieth, bende migepe mag somo kanyakla kod migepe mago mag law. The most corrupt departments or agencies, the police is leading at 55.4%, followed by the immigration department. EACC wacho ni mondo oganda othegre kod mibadhi nyaka giyud puonj maliw e wi rach mag mibadhi kendo chwalo sirne migepe makedo kod mibadhi kama duong' to nyaka jokanyo mag sirikal ti kanyakla e lwenyno. Duol mar EACC wacho ni mibadhi mit. Duol mar EACC bende wacho ni mibadhi rach mimako go boke. Kuom thuolo mar ndalo 100 mabiro EACC wuok oko mar eluit oganda e wi rach mar mibadhi. Kata kamano, gitielo ni in kod an ema nyayo mibadhi e yor golo mit bilie. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Haya, jokenya ema ponono nya weche mag mibadhi, weche mag chiwo mit bilie nikech iwacho ni ponono jokenya koro sekawe kaka gino ma onego bed ni gitimo e kinde ma gidwaro kata services mag sirikal. Nitiere migepe mopogore opogore ma bende wach kanyo ni mibadhi ng'enye. Achiel kuom gin migawo mar arita kwe, migawo mar thieth, migawo mar wuodhe kod apaya, migawo mar lweny, migawo mar somo kod migawo mar law. Achak kodi Kennedy Ondiek, coordinator mar UDA South Nyanza. Koth nochako gowa kanye manyaka koro migawo mar arita gi migepe mamoko ng'ato nyaka chiwa mit bilie eko yud services. Ya, erokamano Joyce. Aparo ni namba achiel ma owinjo bed ni wang'eyo kaka oganda ni to ere gima wan wadwaro ne pinywa. To pinywa chalo nade e yor nweng'o kata e yor dwero. Gima jo ong'ego ng'e en pogruok e kind mibadhi to gi Asoya. Asoya en achiel kuom yorego mar nyayo mibadhi nikech mibadhi ahinya en tiyo marach kod ofis to kod mwandu go moket e lweti in ng'ano ero manie ofis momi tekono mar tiyo go ofisno kata pango kata pogo mwandu moket e lweti go ma luongo ni misappropriation kata iluongo ni embezzlement. Inyalo tiyo go marach, tiende nya tiyo gi ofis momiye yo marach kata inyalo tiyo gi mwandu momiye yo marach. To maduong' ma wadil godo e Asoya en ni mit bilie osebedo kodwa. Kipenja kuma ne koth ochako gowa to an aparo ni onyuola ayudo ka corruption dhi mbele. Kano corruption mar mit bilie. Asoya dhi mbele nikech Asoya chakore ahinya kendo kuomwa. Nikech in midwaro ni mondo yud tich. Aneno kondiki kuonde mag ng'at madwaro tich, kuonde mag ng'at ma dwaro kata mondo timni gimoro kaka services. Wawacho ni idhi kata ka police station, idwa ni mondo dik ni abstract, tuomo gari, idwa ni mondo dik ni abstract. Jowa samoro ok dwa kawo thuolo mondo oriti process mar ndiko abstract manomol. Oro opisa moro goye kando kone ni to kiwe mondo gini los ni piyo. Abiro ka nadwa discuss report ni kang'iyo gik moko ariyo. Namba achiel, EACC kaka duol no ero en duol mane? En duol mang'iyo mibadhi koso duol makedo gi mibadhi? Ing'e ni nyaka wang'e pogruok. Anti-Corruption Commission
en commission makedo gi mibadhi, ok en commission mang'iyo mibadhi, nikech ka giwacho niya gidhi timo research, koro akia ni survey ni ne gitime kuom ng'ama chalo nade, nikech kiwachonwa niya mibadhi kidhie Pokot County nie motelo e yor pesa ma oriwore pesa average ma nochiw mondo mi ng'ato e yor asoya. Koro apenjo niya EACC tijne en kedo gi mibadhi, joma no gipenjo mane giyudo ni ochiwo asoya kata okawo asoya gi be dak report ni onyisowa ni kaluwore gi reserve survey mane wayudo, ne wayudo ji marom kama manyo ochiwo asoya wamakogi, mano mi asoya wamakogi. Tiende ni gin gidhi ng'iyo kaka asoya no ochiw to gidhi kedo gi chiwo asoya no, nikech an ageno ni owinjo bed ni ka ibiro chiwo report ni nayudo kaka assistant chief kochung' to wacho nayudo ka mine 7 uso kong changa, to ok onyal nyiso ni ji 7 ne uso kong changa to ok oting'o nwa ji 7 momaki ma uso kong changa. Ponono bendi bedo kinyiso ni ponono kang' mane monego bed ni kawo, to bende onego puonj mane monego bed ni puonjo jo Kenya ahinya e wi rach mar chiwo asoya, tere kaka chiwo asoya ponono thiro weche mag dongruok e pacho ka. Winja ne Peter Agoro bende ma bende en jakom Justice Alliance riwruok makedo ne ratiro mar oganda, ponono koth nochako go piny Kenya kanye kalno ne kwang'iyo higa mar 2022 asoya manochoke ne en wanyalo wacho ni 6,000, kata kamano higa mar 2023 kaluwore kod nonro mar EACC asoya makamano omedore nyadiriyo ochopo 11,000. Ang'o matimore? Apane mokwongo nyaka wapenjre ne to kane wang'iyo report ni en report maber kabisa, nikech okonyowa ng'eyo atua mwan wakawo kaka oganda yor mar kedo kod mibadhi. To wapenjre to ang'o momiyo gini nochako, yes corruption dhiga mbele, ta ang'o momiyo medore. Koro medruok ne iwacho ga ne ati top rech chakore gi ewi rech. Ma en wach manyaka wang'e to sirkal kaluwore gi migawo mar sirkal gin gitime ang'o e wach mibadhi, nikech ka wang'iyo wawinjo ka jatendwa sani wan gi jatelo maduong', gimomiyo ji bedo gi sirkal en donate some powers ni these authorities mondo mi gitim tijni. To wang'e to sirkal be tiyo tije, to ka sirkal otop gi wiye malo to japiny ma pinyni ka ngima tekne obro manyo kako timo mondo chiem. Koro iyudo ni samoro ok en ero ma jopiny, en gima obedo created gi sirkal, migawo mar sirkal. Ne kane idwa dhi kawo passport kamoro to sirkal oketo ne ati en gima deliberate ne ka passport monego bed ni wuok gi 2 weeks ibro yudo ka okete ni wuok after 4 months. Inyisi ne ati printing papers onge. Printing papers onge to japiny ni chulo ushuru monego bed ni kodhi kacha to kawo 2 weeks. Koro sirkal be gi play a major role mar pidho mibadhi. To wabro penjore ne to ka sirkal ema pidho mibadhi, nikech adiri makende ji tho osiptal, ibro yudo ka yath biro osiptal to jopiny ok yud yien, nikech ng'ato malo kucho kane gini donje yath donjo osiptal ng'ato nokwalo pesani. To kata modonjo matis cha be koro jogi koro puonjore, nyathi be puonjore, ong'iyo kaka gini timo, ochakore nyaka yor masomo. Ne kane dhi skul nyathi okadho penj maber, to nyathini mondo mi dhi skul maber nyaka bribe. Koro gini wa plande pa nyathini ka mondo ni dhi skul i join form 1 ni kadho maber onego bed ni dhi stare, ne to kane okigolo gimoro to kinyal dhi stare. Koro waneno ni kata mana culture wa mar somo be nyame badhi. Koro gini is a culture, is become part of us. Madwani mondo wang'i kaka oganda ne to ere kaka wanyalo golo gini, nikech obedo achiel kuomwa. To ok wanyal adiri makende wan gi sheria e Kenya ka mar kedo mibadhi, lakini jotelo onego bed ni kedo gi mibadhi otop from malo. Winja ne Kennedy Ondiek be na dira ni sirkal ema pidho mibadhi mana kaka Peter Agoro wacho ni porno sirkal ema mono mar mondo mi chenro moko dhi mbele mapiyo piyo, makoro chuno japiny ni koro donjo ofuko ne one kaka onyalo dok gi e tok 10 ochiwa ne gimoro matin mondo chenro no kasne. Ing'ene joma luongore ni kedo ne ratiro mag oganda gi kipenjo gi kata gima ratiro mar oganda no en, samoro biro kawe time mondo o explain ratiro mar oganda mokedo ne ni, nikech samoro ibiro yudo ka ratiro mokedo ne ni onge kata, nikech gima winjo wang'e ni to jo Kenya omedore machalo nade. Ing'eni report ni wacho ni ng'eny ji dwaro chiwo asoya mondo namba 1 gimoro odhine gi mapiyo piyo, namba 2 oyud opportunity ma samoro ng'ato ok nya yudo. Wach ni chance nitiere mar puonj e sikul achiel, jomo apply gin ji 100
to en chance achiel. Ibiro yudo ni ji dwa chiwo mibadhi, dwa chiwo asoya mondo mi omany chance achiel no oyudi. Ok odwa ng'iyo ni gin ji 100, en odwa ng'iyo ni ochiw mondo oyudi. Koro ji 100 dhi end up nochiwo mondo oyud achiel cha. Koro emomiyo king'iyo average to iyudo ni ji ogolo masoya mang'eny. Then gimachielo magidwa matimore ni an wadwa ng'iyo niya, nitie theory to gi practice. Jomoko wuoyo gi theory ni owinjo bed ni timore kama. To kaka ang' ikono ni mondo koro otimre, to ok nyal timore nikech population mar Kenya, rate mar population growth to gi chances mar available mar tich. Nyaka wang'e ni chances gi romo nade. Gima jo Kenya koro nyaka wabedgo en horruok. Nito an graduate. Owinjo bed narito mondo ayud thuolo mar tich, koso owinjo bed namanyo gi pesa na moro mondo mi ayud tich. Ponono gigo biro kaluwore kod nok mar tije mantiere pacho ka. Mane momiyo ponono ng'ato kowinjo kata ni thuolo nitiere kumoro. To wacho ni we agola ne gimoro mondo ayud tijno mapiyo piyo. Kwachako kod dino kata bugo mar nok mar tiji nyatimna. Adwa kelo ni ka chomo ni population mar Kenya to gi opportunities mantiere to gi kata ushuru michoko. Gima duong' en ni Kenya wachomo level ma koro wadhi more than 50 million. Samodhi more than 50 million, inyang'iyo universities ma wantiere go. Ndalo mane wachako chon ne wan gi universities 6 kata 7. Kawuono wan gi universities mokalo 76. Universities mokalo 76 gi joma graduate kowuok kuomgi gin almost 1,000 every year from every university. Koro yoro niya, njowa ma wagolo e skundewa kata colleges gi tertiary colleges ng'eny to opportunities tin. Ma gima notimo piny ma Nigeria. Nigeria population nodhi malo kabisa to opportunities noko medore. Emomiyo ineno ka sani sirikal aparo ni paro mondo tim gimiluongo ni manufacturing. Wadhi e manufacturing model mondo mi wabed ni wanyalo employ many. Emomiyo ineno ka Ministry of ICT biro gi gimiluongo ni digital hubs to gi digital jobs mondo mi jok mok nya yudo direct employment kaka jopuonj, kaka doctors, kaka the rest nyalo dhi content creation, nyalo dhi some things like that. Emomiyo talents bende bedo nurtured mondo mi joma ok nyal donjo e puonj, ok nyal timo, nyalo dhi go mpira kaka Olunga ni neno koro go mpira lun magonda deka. Olunga eno employed without sirikal okondike. So nitiere opportunities ma nyalo bedo, but maduong' ni Asoya ka wadwa ni mondo Asoya dog piny gimokwongo manyaka timre, nyaka wajo Kenya wadhi mos matin. Keche wang'e ni to thuolo mantie okoromo. Kaka samoro idwaro sani koro KWS olando tije. Wan wajoma ni but sirikal, digonwa simbe ma ok simbi opong' gi simbe. Nia, konya. Then, ibiro end up ni kwere ni okinya konye, to biro gajoro dhir ng'ama chielo, to dhi madhi kone akel gimoro amiyi, to samoro gini be samoro ok dhi yudre. Koro gima timore ni jowa nyaka bed thuolo mondo ng'e ni fine, ka ok ayudo direct employment, nanyalo chako uso gimoro matin, kapod arito thuolo, nikech the more me involve yourself e golo Asoya, ine midhi asara, to then, ka wang'i gik, Tisa moro igolo Asoya ni to boke yude. Koro angi chaki dhi chaki riedo ka police ni na golo pesa na kama kia ni kori luongo ni obtaining by false. To ka police kuro bende podangi gole Asoya. Ka police kubidi gole Asoya mondo chaki many pesa ni moselal. Koro wadhi asara double. Moloyo ni link gi pesa ni mana 1,300 ni ti chak godo ka war go kara dhoke usi ka podi rito thuolo mibro ndiki. Peter Agoro nikech kalure kod report mabende ke EACC no golo ne giwacho ni ponono ji gola Asoya kalure ni jo Kenya kia rach mar chwalo Asoya. Ting mar ng'ama onego bed ting mar ng'ama mar puonjo jo Kenya ni Asoya ok onego bed ni chiwo to ponono ng'ato kukweye Asoya okang' kama iminyalo kawo ne ng'ano mar mondo mi in kaka ja Kenya yud ratiro mari kata bed ni ponono ni chopo mar mondo mi yud abstract ka police kacha to kwaye Asoya kiki chiw tinyalo chwalo report kama ng'ama onego bed ni puonjo jo Kenya rach mar chiwo Asoya pacho kae. Nyaka wawinjre ne ati tich mar puonjo japiny yo mar Asoya en tich mar sirikal. To ponono en bad migawo mane mar sirikal mondo bed ni puonjo jopiny weche makama. Bad migawo mar EACC ma en tijgi. To sani kata ka iwuok ni iriembo gari e wang'ayo ka, ok ibi kawo 10 minutes kapok yudo police machungo gari ni mondo kaw Asoya. Koro EACC be ok chi tijgi maber nikech adieri makende ne ka giamua ne gidwa yudo joma temo kelo eche mag Asoya gi endara. To Asoya ni be nego ng'ato nikech kiyudo ka police en gima ng'iye gari
idio prebichi ni gari dhi kosa ajali mbele kujo odhi ketho ngima mar ng'ama chielo. Koro migawo mar EACC be ok ti tije maber mar puonjo japiny ne asoya kigolo to ang'o madhi timore. To gini timore mopogore kane ng'iyo KRA nitie tribalism ma be en part of corruption. Ing'iyo kane court wacho ne ati employment manotim KRA ne gi kabila ariyo, jalang'o to gi joma moko ka. Koro gini ochako gi ewiye malo, sirkal otop. Koro sama sirkal otop ni jopiny koro kata ka ng'idhi wacho ne ati polis ni nokwaya Asoya to in emibiro maki nikech ibiro yudo ne japiny okia adieri ma neto ka chiwo Asoya kata kok adwa chiwo ang'o monego bene timore. Koro nego bene EACC mopogore gi survey magitimo ni wadwaro action. Koro saa mar wuoyo orumo, wadwa ne mondo waneni to EACC ka watu mane ka ng'ato kwayi pesa onego bene tim ang'o. EACC onego bene puonjo japiny ne to i report kanye nikech kata mana report to kisa report ang'o dhi timore iyudo ga adieri ne ati kata police station sama idhi ne dhi report to in midhi report no in emichaki maki. Koro onego bene EACC bedo gi mechanism maber mar thiro Asoya. To kamano pok otimore ka EACC ok nyal timo gin mana report ma gigolo to corruption biro mana medo nya. Gin gibiro mana ka gichamo pesa mar survey no ka ditime ne gikawo pesa to japiny pod biro mana inyore pile kod pile. Kennedy iwacho kanyo ni EACC imbendi iwacho kanyo ni kar mondo mi EACC owuog oko wach ni ero ne wadhi kuonde ma kama wuoyo kod ji giwacho ni Asoya pono no emomiyo ne gi rank ni migawo mar arita motelo Asoya, migawo mar thieth motelo pono ne weche go mag mibadhi kachiel kod migepe mamogo mane giwacho kachiel kod counties ma bende ne giyango mar ng'iyo counties ma pono na Asoya kawore yo maka bende pa ni EACC osebedo ka timo tije hie mar kedo gi mibadhi e pacho kae nikech adira kwa ng'iyo higa mar 2022 EACC ne nitiere, higa mar 2023 EACC nitiere, higa ni pod EACC nitiere. To aneno ka weche mag Asoya ge pod medo mana medore. Bende EACC osebedo ka timo tije hie kaka Ethics and Anti-Corruption Commission maneno ni weche mag mibadhi odok piny. Anasisiko kawacho ni Kenya ka independent commissions ma wakete constitution kendo bedo created gi act mar parliament kaka EACC mobedo created gi EACC act ok nyal timo gigo eko ma jo Kenya dwaro mondo gitim to kara koro gibedo very disbanded nikech gimedo Kenya garama for nothing to gina flower girls kanyo ero onge gima ginyalo timo. Gima dwa wacho ni wadwa ni owacho ni sirikal otop. Adieri adwa koni ni ma ndiye wach ma nyaka nyo President William Ruto kaw tich to jo opposition gi jo activist osiko ni sirikal otop. Corruption en gima nochakre ka Kenyatta nie tich. William Ruto ne nitie sa Kenyatta sama moyo tiyo higa 24 corruption ne nitie sirikal. Kibaki no tiyo corruption ne nitie, Uhuru tiyo corruption ne nitie. Koro mar Ruto ni emotop. Gima timore ni systems wa emotop. Koro systems wagi ana wugo mbaka gosiepna moro ka wabiro mokwongo penje niya kopo ni iwacho like ng'o kona niya in kori wacho na to office mar deputy president dwa bedo renovated gi 700 million mano donge mibadhi ta penje no wadwa deputy president ok ndik voucher, deputy president ok gol gimiluongo ni bill of quantities, deputy president ok ndik gimiluongo ni budget proposal. Budget nyaka dhi work from the quantity surveyor mathin. Koro corruption oken top miwinji wachono. Corruption en system wa. Kang bende minister moro okaw action against gima kama. Activists gemo chako chomo ndara kaka minister no sando jotich moko. Sama nachiwo example moro kane blackout wabedo godo JKIA. To Murkomen noriembo MD managing director mar KRA mar JKIA owada activist ge mano pongo ndara ni ng'acho riembe yo ma ok kare. Tiende niya gidwaro ni mondo failure obed generally mondo sirikal obed blamed. An kaka paro ni EACC namba 1 nyaka ng'e tich mowinjo gitim. An ok apar ka tich EACC en ng'iyo mibadhi. Tich EACC en kedo gi mibadhi. An gima nuoyo kenda wacho abro wache nyaka wach report nitie ke yal en niya EACC no winjo nyiswa ni chieng' makama ne wadhi Marakwet kata Homa Bay County to wayudo ni ng'amiluongo ni Kennedy Ondiek en person A ochiwo mibadhi ma siling 200,000
ne ng'ama iluongo ni Peter Agoro ma en person B. To nikech mibadhi en chiwo kata wakawo Agoro gi Kennedy wamako kore kampo mbaroni marwa kama watia e jicha kama wamake ji wan gi Peter Agoro gi Kennedy Ondiek mowuok Mabei kane gikotimo mibadhi chieng' makama. Ok ibin wako suti luongo ji mang'eny madho chae ni chiwo report kaka ne ung'iyo kaka mibadhi. In fact kata dhi chiwo report no kende en mibadhi nikech en gimo tim gi pesa di jopiny to onge value magino medo. Nyaka wabed gi value for money. Emomiyo ka president ne wacho niya gidhi cut cost. Sano wacho ni gik mabedo printed ni kia t-shirt onge. Wabro ng'iyo ni to mibadhi mane manyocha wuok e printing ma t-shirt ka. To ere kaka wadhi timo saving mondo mi sirikal obed ni nigi pesa manyalo loso godo barabara, nyalo keto godo pige, nyalo ndiko godo nurses kaka koro neno sani. Kidhi e Public Service Commission, kidhi kate portal mar Public Service Commission. Sani endi jok mano apply in November last year. Pod yudo ka application in process. Tiende ni in process nikech pod ok ginyal bedo shortlisted mondo gidhi mbele mondo gitimnegi interview mondo gibed posted nikech sirikal pod rito mondo chok usuru. Osuru giwacho ni jopiny pay taxes, activists giwacho ni jopiny chulo taxes. Sama president kao tax no be gigo koko. Tax ni be ka president pok oyudo mondo chak timo gini bende gigo koko. To giwacho ni taxes ikawo. So ka wanyalo bedo ni wang'e gima wadwaro. Kidhi e liel nyaka ing'e gima oteri e liel. Gik moko ariyo ndito tero ji e liel. Achiel idhi timo mos ne ng'ama oyudo liel. To nitiere be jomoko madhi mondo chiem. Koro nyaka ing'e ki ng'ama dwa timo mos ting'e kuma joma weg liel nitie. To ki ng'ama dwa chiemo tichekori gi jakata, ing'eyo kuma jakata nitie. Ok niya in middle ground ka. Inya end up ni ng'ama idwa timo ne mos ok itimone to kata kucho be yudo ka chiemo bai. So nyaka EACC ng'e gima gidwa timo. Ka gidwa ng'iyo mibadhi to gibed ni ging'iyo mibadhi gibed survey team mang'iyo kaka mibadhi dhi mbele, then wamany team koro madhi kedo gi mibadhi. Duok investigation mar mibadhi kare ne police. To police bende nyaka ng'e niya ka EACC osechiwo gima alam machal kama, gito koro gi move nade mondo mi koro gidil gi ng'at miwacho ni nochiwo ni nikech ka ni chiwo en asoya en corruption. Ka ni ikawo en asoya en corruption. Ka ni nyiso ng'ato mondo kel en asoya en corruption. Ka ng'ato nokelo ni tiri ikawo en asoya en corruption. En four ways. En niya en dwaro corruption en dwaro soliciting. Idwaro tieni solicit kata ichiwo tieni give kata ikawo tieni receive kata iyudo tiende ni kiyudo gimoro man gi value ok ochuno bed pesa. Ng'ato mibadhi timore kata niya jaber insani luongo wabedo ka wago mbaka. Kopo ni twak na ok omori tigona chimu bang' tikona ni Ken ito ne ok iwuoyo maber. Tadhi de akelo ni kata na wine anyiew ni wine akonja ber. Sawa luonga next time. Mani ng'e ni mibadhi. Kamane kaka weche mag mibadhi koro nyiso ni nyaka kwadwa kedo gi mibadhi, duol mar kedo gi mibadhi nyaka be duol mar kedo gi mibadhi, ok duol mar ng'iyo mibadhi. Peter Agoro in kaka jaked ne ratiro mar oganda, ponono weche mag mibadhi to mana kijo kaka ni dosacho ne ok gin weche mochakore sani. Ahinya nyaka ta weche mag chiwo asoya ma nyaka sani koro waneno ka nitiere counties mopogore opogore, nitiere migepe mopogore opogore mag sirikal, kachiel kod kata kopogore kata koda wanyalo wacho ni ministries nitiere nyaka migepe moko mabende no yange. Bende nitiere kaka pono usewuok oko mar puonjo jopiny ahinya kotudore kod koso chiwo asoya nikech pono ng'ato bende penjre ni ng'ato koso chiwo asoya pono evidence mane ma ng'ato nyalo bedo godo pono ka ng'ato kwayi asoya minyalo dhi donjone godo tiwach ni ng'ani okwayi asoya ma kamae kaune uruoka. Apane wan kaka jo kedne ratiro mar oganda watimo kaka wanyalo mar puonjo jopiny ne chiwo asoya kata kawo asoya en richo. However, wan gi limited resources ok wanyalo bedo kamoro amora seche te. Emomiyo wakwayo ne EACC onego bene miyo gi gimiluongo ne prosecutorial power. Onego bene EACC sani ka ng'iyo EACC gi Office of the Director of Public Prosecution ne nitie ywaruok ibro yudo ne ati DPP notero ng'ate court to kosetere court within some time yudo ni this case bedo withdrawn with no legal basis. Kore ma wakwayo ni instead of mar EACC kosetimo investigation magi to pod gidhi to another body mondo emoter ng'ate court, onego migi power mar ka gisetimo their investigations to gin giwegi gitero ng'ate court. To wang'iyo sani court wa masani wan gi the best constitution ka ning'iyo rulings mag Justice Sifuna sani nitie gimiluongo ni Government Proceeding Act. Initially
king'iyo counties wage negi create den kata kama mar chiemo ne kane timo tenda mar $50,000,000 to mondo mi chuli pesa ni ng'ato biro nyisi ni to dwaro 50% of 50 million ibiro yudo kane ino ni tiyo kata 30 million to nyisi ni ono dwaro 50% mondo koka no chuli pesa ni. Koro kane wang'iyo court proceedings presidents ma wan go sani, Justice Sifuna nowacho ni kane government ni kod gopi moro sani oyieni kata county government ogidwe chuli ibiro tero gi e court ne jogi na supply gi makama to poko chula nyaka sani tikao gari mar county government itero to bedo auction. Koro chike aina gi konyo wasani e yo mar kedo gi mibadhi. Koro wambe nyaka wapuonji jopiny to puonjo jopiny ok wene jo civil society kende ma chakore gi odi to corruption en waluongo ne ethics en gima personal. Kaka itiyo gi tissue paper ka in e odi to gi kidhi Serena biro ng'e ka wan ing'ama jamibadhi koso ok jamibadhi. Kaka ituono sukari sama ni e odi to kidhi hotel tituono mang'eny ng'ata ina ni en ng'ama jamibadhi. Matiende gini osebedo culture mare manyaka wapuonjre ochakre e ot ipuonjo nyathine gima kama rach. Koro wan kaka jo civil society watimo our part mar puonjo oganda but waonge enough resources mar conducting this civil education. Ng'ama nigi that mandate maber en EACC nikech wamiyo gi pesa ma jopiny mondo mi gitim puonj aina ni. However ok wane ka gitimo tich kaka wan wadwaro kaka jopiny. Kamano. Kiwacho no kune kaka utimo tich mateno onego bed ni gitiego jopiny kose gitimo nang'o gikawo okang' mowinjore. Onego bed ni gikawo okang' mowinjore. Onego bed ni wabedo gi seminars mar luongo jopiny from the grassroots level nikech mibadhi chakore at county level. Ochakore at ward level. Ne ka nyathine dwaro basari ne to nyathini inyiso ne ka ni mi 20,000 nyaka iter ne ng'amo mi 5,000 ma mibadhi. Onego bed ni EACC bedo at the grassroots level gi conduct civic education. Jipuonje ni kidwaro basari titimo nang'o to ka ng'ato kwayi pesa mondo koko mi basari en guys a very easy process. Inyiso ng'ato ne wacho na kelni pesa wakelni pesa to sami kelo ni pesa cha EACC onego bed ni gisa bedo gi mechanism mi treated money pesa mo thieth maber to kimi sami miyo ng'ato imako ji ariyo to ng'ani koro bing ne no konyo EACC en inyalo weye nikech ne osa report to magi jogi biro timo mana ka gigi EACC offices gi obed devolved. Ok ne ati jomoko ni Nairobi jomoko gine ne Kisumu ibiro yudo kafe ma ng'ato dwa dhi go Kisumu no dhi report wach mar corruption ng'ani bodenyo onge gi pesa ne. Koro wakwayo ne ati migawo mar kedo ne mibadhi onego bed gi proper civic education at grassroots level. Ochakre gi dala ochakre gi mier ochakre gi wapuonjre sirikal puonji ji mopogore gi EACC's multi-sectoral approach. Kata mana chief onego bed ni nyiso ng'ato ni kidwaro basari onego bed ni timo kama, kidwaro apply e tenda kata mana school onego bed ni timo kama, to kokwayi pesa principal okwayi pesa mondo kokisa apply gini onego bed ni timo gimane. Koro onego bed ni obed gi maji te participate jopiny participate to sirikal be carry major role being ne ati gin gibedo well finance mar timo that mandate. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo aneno kwa dong kinde kariyo kende to wadhi e yueyo mokwongo Kennedy. Adira kwaneno kinde mang'eny iwacho ni kata weche gi mag Asoya mana kaka Pito wacho ni ponono ywaruok jabedo kal ni EACC kosetimo nono margi kata kosegolo kaka report makamae koro ponono wantiere kod ogai mar jomina wache buche mano DPP ma koro ponono iwenegi ting' makamano. To kinde mang'eny DPP jawito kata buche moko wacho ni ranyisi moromo mar donjo ne ng'ano ponono onge. Weche gi mag Asoya ponono ng'ato kokwayo Asoya nitiere ranyisi mane ma ng'ato nyalo dhi godo to chwalo kata bura kata dhi ka polis kata wacho ni ng'ane no kwayo Asoya ntiere kod evidence makamae mar mondo mi weche gi mag mibadhi ponono higa ni kigolo report to ane kodok piny. Analo wacho ni ka lero gima owadwa temo wuoye about wach EACC gi ODPP. EACC kalure gi act mar parliament kwa ng'iyo part 1 mar chik noiro matayo weche mag duol makedo gi mibadhi wacho ni maendi en chik ma olosi e parliament kata e od bura mondo mi olos duol no madhi timo gimiluongo ni nonro kendo chiwo neno e yorno e kalure gi jogo eko weche mag mibadhi. To gima nyaka wang'e ni Joyce, constitution marwa katiba mar Kenya kidhi e pend chik namba 49
orito ratiro mar ng'ano ero michichgo. Iluongo ni rights of an accused person. Kidhie pend chik namba 50 wacho right mag ng'ano ero mobedo detained. Tiende niya iluongo ni right mar fair trial. Sama ochiji kodi ni in gi mibadhi nyaka chiw neno no moromo manyiso ni in gi mibadhi. Gima nomiyo keti EACC emomiyo gininde tijgi. An gimoro kata ni EACC owinjo miteko mar tero kese court onge. Mani dhi mamedo gi thuolo mar ninde tich nikech already osemigi tich mar nonro. Ang'o momiyo dang' iwach niya komi teko mar timo nonro ki itimo nonro ma kitero ne ng'ama dhi cheko ing'e gima owinji dhi non to kisedhi nono tinono titero gima bogas maka ng'ama dhi cheko wacho ni onge gimoro ka nikech ng'at mondonjne nyaka bed gi ratiche to idhi ng'i niya to gimodonjne godo ni bende en gi pekno manyalo miyo nyiso ni ng'ani obed gi question kata gima owinjo duoki penjo mowinjo duoki. Gima duong' en ni wan gi prosecution mane motero yani duolo matero case court. Gine moyienegi dhi e court mondo gi explain. To jok moyienegi timo nonro. An gima nya recommend en mana niya Office mar Director of Public Prosecution obed ga special department ma deal gi prosecution mar cases mag EACC. Maka EACC okelo mata to a particular department bedo to gi dhi gi ja EACC to gi dhi through their investigation. Mondo mi ok ni ka ng'ato tere to en gi case malwar. Gima bende wadwa ni temo wacho madwa medo lero kabisa en ni puonj ewi Asoya ok owinjo dur ne sirikal. Puonj ewi Asoya chakore ute wawegi. Ka sama nyathini oluongi ochiwo example makare ni nyathini oyudo max 390 wan sani kuonde ma wan e sirikal awacho ni simola masama ne nyithindo itere sikunde ni jiyo kasi nyathino oyudo 390 manya Agoro sad nyathino oyudo 385 manya Mangu High School to government to seketo ni Mangu High School ng'ama dhiye en max 403 nyaka 195. Ineno ka nyathini nigi 390 okoromo dhi Mangu. Ang'o ma moni kao nyathindo dhi kama teko ni mar wiye okete. Koro kise kao pesa ichulo kumangu kumichule ko kidhi bedo gi nyathi piny inyise ni ng'e na chulo pesa kaka wacho ni mondo yud chance ni. Nyiso ni puonj mar mibadhi ga Asoya owinjo chakre utewa gi timbewa gi kaka watimore. King'e ni ng'ama noyudo second class tidwaro first class we dhi kuma jo first class nitie nikech mondo dhi kuro koro nyaka ichudi to chudo ni Asoya. Kopo ni dhi e police idwaro abstract. Ang'o ma moni ringa tiriede line. Tiriti ka police to tieko gi ng'ama ndiko ni statement tibi ndik mari. To ka ok ndik mari kawuono to kiny duok kiny ndik mari. Egi jo Tanzania oluoro jo Kenya nikech jo Tanzania wacho ni ngoja nitangoja tu. Ja Tanzania to ja Kenya to piyo dwano kadhe. Speed ondik ni limit ma speed limit 80 kilometers per hour. Ini dwa lausa nikech adeko kar monda wuogo da chona mondka kora idh piki tana dwa chunyi gi gacha ni ndara 120 km per hour. Araka mane ma wantiere. Kopo ni chances tin mar tich. Ang'o ma moni wacha ni sawa onge. Koro kise dhi chiwa Asoya ywak bi ywak usiko ne sirikal nigi corruption nikech William Ruto mage wacho sikira to pebie. To anto puka winjo kama si William Ruto kawe Asoya. To kopo no se kao dak se tere mondo none mondo mi timango tue kata donjne nikech president mar Kenya ok en above the law. Adwa no mak parono gi kanyo wakaw yoyo marwa mokwongo e twak mar wecheno mar mbako romo kinyi makawuono wamodho mana pi matin waduogo wadhi mbele ko twak ote magi bende abro bedo kasomo achiel kachiel okinyi makawuono kikidhi mabor. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an tukufu. Bonyeza *811 *272# kupata faida za saum kama sikiza tuni yako. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Naisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania mbona nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ticha Bichni, eng'ejo thumbewa. Nabedo ga gimusa machiegni gi tol. Mano miya chako ng'eyo matin kuhusu industry. Dibed ni tho mar owadgi ma Musa Juma ema nomiyo donjo e thum. Gimoro nitie mar family manodong'. To nayudo ka anyalo temo rite. Watwak gi nyamin Musa Juma, Mili Fedha, kama omiyo wambakane kaka jathum kod mathoth ewi Musa Juma. Matinde ni anabedo Mili Fedha nikech natemo rito Limpopo gi fans gi thumbego. Tudri gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Bichni, kochakore saa 2 okinyi, eng'ejo thumbewa. En ang'o ma inidwa timo gi puodho maduong' machal kamano? Sarpanji, ka inidwa ni mondo ibed jaloch e yiero, to in nyaka ibed gi pesa, to in nyaka ibed gi ohala motegno. To an abiro timo ohala e puodhono. Machiegni kendo nyako Ramogi ajong' wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbako romo kama twak kod Asoya Osasa Kenya kalure kod report mane dul makedo kod mibadhi pacho kae EACC ogolo. Mano report mar nonro mane gitimo mar higa mar 2023 manyiso ni kwan mag asoya michwalo e pacho kae e higa mar 2023 nomedore nyadiriyo kipimo kod higa mar 2022. Antiere kae kod wela riyo Kennedy Ondiek coordinator mar UDA South Nyanza kachiel kod Peter Agoro jakoma mano mar riwruok makedo ne ratiro mar oganda mano mar Justice Alliance. Kapo ni kitudri kodwa gi sani pokilewa hinya podwa dhi mbele kod twak. Bende asingo ni abro bedo kasomo moko kuom ote mochwalo no okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo kasomo gi achiel kachiel mondo winjane ni to joneno magwa maneno wa online to wacho nango. Lona Adhiambo Ochieng wacho na Asoya lich e Kenya kae, Kenya ka kwanza sekta mar health kionge pesa tich e sirikal onge owada. Inyalo bedo gi papers ma interviews bende ikadho but tich to ng'at ma ok ochopo kata interview e mayudo. George Kawuok Rongo wacho ni evidence mar kao Asoya ni kanye makata ka police ok kwai Asoya to dichung godo e court ka imanyo justice.
Mano penjo maliw ahinya. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni anto aneno ka jagol asoya gi jakaw asoya te richo. Gimoro amora ma iyudo e yor mibadhi ok last ga. Kata mana tich miyudo e yor mibadhi ok nyal chopo kodi mabora. Gik machalo kaka birth certificate kiyudo e yor asoya inyalo yudo fake. Aya, waluuru yo makare. Jopiny richo nikech kata kama ok dware asoya to ng'ato oseliero pesa jachien nondhogo Yesu, koro nyaka wabed motang'. Odhi mbele kowacho ni penjna welo ni ponono ni ng'ato okwayo asoya to okenge mage monego ng'ato kaw, to arita mar jal moripot bende nitiere. Ng'ama onge teko ginyalo winjo ga matek kochopo kar yudo ratiro. Awinjo u ka an umoja. Penjo maliw ahinya kanyo mar Ruth penjo kanyo. Otemo gika janeno moro wacho ni onge kaka asoya nikech ochakore gi malo. Wacho ni wahore bang' wuok e college. Watna osehore from 2017 ka oqualify e tij puonj Masinde Muliro University. Kara ohore nyaka karang'o. Mago moko kuom ote ma joneno magwa nyisowa kawacho ni sirikal to opop nikech en kabila ariyo kende ema ikaw. Ka polis to kidhiye to ndik piny ni in e victim no one. Polis endara to onge gima gitimo. Kidagi chiwo asoya to ok iring e yorno kendo. Mago ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Ruth Nyathi Ochieng penjo moro makare ahinya kanyo madagom mar mondo mi in kaka jakene ratiro mar oganda iler ne jopiny. Winjo penjo ma Ruth openjo kanyo kanyalo mana nuoyo. Openjo kanyo ni porono ng'ato okwayo asoya to okenge mage monego ng'ato kaw, to arita mar jal moripot bende nitiere. Ng'ama onge teko nyalo winjo mapek kochopo kar yudo ratiro. Adiri makende ne EACC kaka migawo mar sirikal ogolo in fact gin nyaka gi namba maka ng'ato kwayi asoya ti igo namba no. Gin in all regional offices mar EACC. Ka ng'ato kwayi sani pesa ne miya pesa makama mondo andiki e puonj, to dhi achiel kachiel nyaka the nearest EACC office. Gin gi namba, ibiro go namba no ti explain. Koro evidence midwaro ng'ato jawinjo mobeno penjo ne to ere evidence midhi prove go asoya ni. Koro kidhi EACC kacha gima gitimo ga, ibiro ng'isi ne gochne ng'ano, inyise ne koro ikelo ne pesa nikech pesa ema ng'acha dwaro. To samidhi cha imi officer achiel mar EACC timi gi pesa mobedo treated. Mana part of evidence, mana kaka gather evidence. Tinyiso ng'ato ne Honorable Ondiek kiwacho ni mondo mindi ka puonj idwaro 100,000. Warom Serena mondo ikaw pesa cha. To sami idhi romo Serena cha to mi ng'ata achiel miluori go achiel kachiel kata luwi to idhi ne dong pesa midwaro mheshimiwa pesa. Koro sami chiwo pesa cha en duty mar EACC officer mano omicha mako ng'ama ne kwaya soya ni. To evidence already ne in gi pesa, to pesa ni obedo treated. Ma kidhi go court en watertight case ma EACC bro win. To ochako penjo ni to arita mar ng'ama report ni to chalo nade. Once this report one gi witness protection unit e Kenya ka ma jogi bedo funded gi government money gi public money. Koro ka sirkal neno ne ng'ama no report case ni ngima ni nie e kinda kulu koda sumbi ti ibro mi protection. Ema miyo wan gi unit mar witness protection unit. Koro apane gima wala kene ati jopiny poko ng'eyo ni ka ng'ato kwayi asoya to nego bene timang'o. Koro sakre sani jopiny onego bene ng'eyo ni ka ng'ato kwayi pesa aina ni nitie EACC nigi regional offices. En mane bene wachno offices gi boro nego bene gi ng'iyo nikech giyudo pesa be mang'eny e migawo mar sirkal. Onego bene ward ka ward wabed gi office mar EACC reporting center. Iwacho kanyo makare ahinya. To bende jopiny moko chwalo ywak margi ahinya ni kidhi e od thieth tiyudo ka ikwayi asoya, kidhi ka polis iyudo ka ikwayi asoya. To ng'e ni polis kinde duto iwacho ga ni en utumishi kwa wote, matiende onego bed ni gitiyo ne ji duto maromre. E od thieth kacha bende ng'ato dhi adiera ponono idhi kata kod kad mari mar NHIF
kata kad mari mano mar insurance yudo ka moko podi ikwayi Asoya. Kwang'iyo sekta mar police kaachiel kod ute thieth, ang'o momiyo podi gintiere kod mibadhi kata obedo ni gin jogo monego bed ni konyo jopiny e rito ngima jopiny kata chiwo arita makare ne jopiny? Kenneth. Ana medo mana wacho ni Joyce ni mokwongo gima Peter wacho ka ma explain process minyalo chiwo go evidence. Ana wacho ni mage theory ma wacho ni. To practical ok nyal timore kama nikech neno sama ng'ato dwa ni gimoro timre ne en gi nyathi kaka miwinjo wacho no winjo hore cha openjo no dwa hore nyaka karango kalure ni ohore to moko to chiwo Asoya yudo tich. Koro sama ang' no biro dhigo ka EACC mondo mi omiye pesa mothiedhi cha ok nyalo nikech odwaro no ndik en gi geno moro kanyo ni kango golo pesa no to dhi yudo tijni. Koro kendo moko gigolo mamoko gitwe moko igolo nyaka mnotieno nikech ebo dwa ni gini moko ni gini sirie kindwa kod gima timore niya nyaka wang'e ni thuolo mar sirikal tin. An ma gima pona nuoyo kaka ng'ama wacho penjo no hore nyaka karang'o notieko puonj higa mokadho higni mang'eny. Nyaka wang'e niya sama universities medore ma jopuonje medo wuok mang'eny, sikunde ma gidhi puonje be medore nikech an asomo Samanga Kandiege Secondary School mosemedore bathe kanyo en Samanga to gi koto skunde matin tibiro yudo niya universities osemedore mang'eny to jopuonj wuok mang'eny higa ka higa. An gima nyanyiso jo Kenya kendo jo thurwa niya nye report owuok kanda agombo ni kwa discuss report ni ng'ato temo wacho na winjo ka bunge magwa chiew gokinyi to ahinya ma jopiny luo an ma emomiyo adok korka luo ni gigo mana koko ni ministry mar interior ema nitie gi corruption. To gima dwa wacho ni jo thurwa manyaka ging'e ministry mar interior en gi tich miluongo ni coordination. Tiende ni ok ochiw direct instruction ne police, otimo coordination mar tije police to gi tije mamoko mag sirikal mamalo. Koro police nigi ng'ama iluongo ni inspector general, mano independent body. Inspector general of police en independent, en ema owinjo bed ni en answerable to the president and the people mag Kenya ka sama nitiere mibadhi kuom police. Ma endi gima ochakore ndalo nene kata ne en mabasa achiel mane iluongo ni Lolwe mane wuok na Kisumo kochomo Mbita ne korap mibadhi ni endachwa ka. Ma gik sani endi koro dhi nyaka digital police. An chieng' mona nyihero ka police an gi siling 100 to koro ni wewa man change. Imagine ni odwaro siling 50 to 100 ni to onge 50 kendo yie chunga ka ni wa man change. Gima ng'ato wacho ni police obede gi koti maonge ofukucha machana police so nyaka pesa ogudu ka koro kata mi koti maonge gine maonge ofuku onge kata kama gima owinjo watim namba 1 police road block owinjo bedi road block tije nang'o then gima be medo hinyo jo Kenya mogik mana nuoyo makelo mibadhi kata ndara gimiluongo ni insurance ni owinjo wang'e ni to okonyo japiny gang'o ngeche police maki kionge insurance to police ok dhi mak ja insurance kotamre chuli ka gachi okethre. So police riti ndara gima police ng'iyo en insurance emanyi go seriously ok ong'e kata moko ng'e kata ter ka onge nikech ibing'e ni insurance na pok ichulo idwa kadho nyaka koro ikadhe akadho na mayot kadhi manyo insurance na 50 keto ka mag matatu to koro kata matatu gol meduka manigi gimoro amora igoyi nyaka ni ndara ni yiniere ka kibiri ito magach ng'a mobire ndara ni tiende niya police department en obedo coordinated mana under ministry koro coordination ok en instruction emomiyo watemo wacho gima duong' kata na counties wa tang'o momiyo migawo mar arita kwe ni emotele weche mag mibadhi police ng'eny koro ing'eni chakre ndara kiwuok loy tok michop kure police choka pesa ndara to en under ministry ni to ok obed directly dealt with gi the minister obedo dealt with directly gi independent body miluongo ni inspector general of police. Koro ministry timo ma coordination ni nyiew negi uniform ng'iyo kaka itimo negi resources chudo margi but adieri ng'ama chiwo instruction ni mondo police mobedo corrupt maki gin ji ariyo EACC ema nyalo chiwo instruction on mark police no to kod
Inspector General of Police emanyalo chiwo instructions as to corruption madhi mbele. But adwa medo katieko niya in that point. Mibadhi nitiere Kenya ka. And maendi ok wanyal tamore. Makata wan ko wuotho e counties wa. Counties wa ibiro yudo ni kata sama wuoyo kodi ni Joyce. And maendi onego dhi e record. Pesa ma counties wa yudo ok gitigo gichamo bas pesa mawuok e national government emigedo tuche wa kocha. Koro yudo niya governors wa osiko manane mara gidhi launch airport. Airport igero gi national government. County government ok gero airport. Maoma bechocha osiko no dhigo picha gi paya. Odhigo picha gi fish market. Odhigo picha gi to fish market ka national government ema gero. Gin kipenjo gini un billions wa par gadeng ge county government Homa Bay kawuono budget ochopo almost 12 billion. Kipenje onge. Then Masoya miwinjo ni. Masoya ni to koro ne kamora mora. And gima onyalo konyo Masoya mondo rum en niya namba achiel horruok ma wachata manyaka obedigo. To mar ariyo service mar sirikal nyaka bed fastened. Ema miwino ka ministry sani no president no luongo chief officers, CEOs all MDs state house nyocha. Mokono gi ni speed must be in every department. Onge gimoro niya ni pass kaka watch passport. Watch passport ne nitie breakdown kata gachi miringo go nyalo bedo gi problem kata dala ni kamidake baf nyalo kethore. Ne machine mar printing was a problem. Koro papers no kel but papers no donjo. Apa neno ka PS muchune registration Bitok Professor Bitok no receive papers. Kendo backlog mane nitie kajacha di reduce. Koro nyiso niya ne gicho bedo kacha. Koro ngeni koso bedo ni loso gi tek to ng'ato konia kela lofu moro apar aringa los nigo piyo piyo. Bas kineno ka waduo konono alufu apar migolo no idhi nyogo papers iloso go piyo piyo kose koro igolo gi kumancho pandgie mar mondo mi ng'ato chiwa Asoya e kaloso nikech mage gik matimore. Line board bise bedo gi jatuo madwaro mondo rwakne heart. Obed gi heart problem koro idwa timne operation mar heart idwa lokne heart. To line nitie ji 185 to heart be poko yudore Kenya mangima. Ng'ati be tho. Mostly biro yudo ng'ato biro wacho ni omany kaka achenjo ng'ato obi namba 1 line mondo sama heart no donjo. To ng'ata morom kode mokwongo. But ibiro yudo niya in the process ji mang'eny hinyore. Ji mang'eny dong' ka ok oyudo. Nyithindo ma joma onge go weso mar chudo biro bedo ma ok weso ma chudo. But gima duong' be nyaka wang'e kata pinje demokrasia mosedongore. Corruption osechandogi. But nitie thuolo ma mechanisms biro tiyo. Systems wa nyaka ti. Ana wacho ni mondo wa deal gi corruption. Procurement officers kende mowinjo mak tek. Kamora mora magintie gimako gi malutwe gi te. Nikech gine magi medo zero e bath 4 million bedo 40 million. Minister ok med gigi. Signature mar minister onge. Ok gini biro manyo governors gineno kimako governors. To gidhi to giwuoka wuoka. Kaka ko governor wa Homa Bay. Ang' imako Gladys gi corruption mane? Nikech en onge voucher mo sign. Onge gimikech EACC kadhi to dhi ng'iyo voucher, dhi ng'iyo award letter, en ok ochiwo award letter mora mora. To en emo gine miwacho ne gikwa. Ang' iting'o governor itero kaka mosetere kot. Iwe gite. Nikech odhi penjo ana sign kanye. Onge sei mare kanye. Moi ni wacho ni Kwale Kenya ka. Ni wacha wacha. To kuma no gitiyo gi joge gi moko mar mondo mi oket rangi. Jomitiyo go gi kore manyaka tamre. Kori blame ni an MP akwalo pesa idie to nitie jadalau mochune ndiko vocha moyie ndiko kanyise. Ang'o mamone wacho ni tamri ndiko jaduong' ato ka koro nyaka ndik mna mopogore gi macha to tijne mawe. Jo Kenya odich gi tich awinjo ka samo gi complain yo ing'ado wa usuru mang'eny. Apenjo moro gokinyi. Awinjo ne Peter bende. Kosuru thoth. To kap kosuru no ng'eny e do penjra ne giwacho ni rach. Kosuru no ng'eny ni. Nitie ng'ama onge tich mago mondo itinyo ng'ade kata nus mar pesa. Awinjo ne Peter bende wach moro iri. Hapa ne mheshimiwa wuoyo to kama pogore kode paro ne wang'iya ni to polise gi ang'o momiyo gikawo Asoya. To osiptal kacha sani dakteche ogomo. To wachak wang'iyo survey mano timni ni wachni ati higa mar 2023 nyaka ne history mar independence mar Kenya level mar corruption pok ochopo kanyo. Koro adieri makende ni police ni one en dhano. To ng'ani ka dhano to ni wacho ni ati in kikawo sirkal tibiro mede mshahara mare mondo obed malo. Japuonj ni nyiso ni kikawo sirkal tidhi mede mshahara mare obed malo. Daktari ong'is the same thing. Tiyudo ka ng'ani ka no 170,000
to sani obedo tax budong gi 10,000 police ni kada mana kako dhi ndara kaya chande pesa ni sirkal no ngado te koro ngani embe en dhano koro over taxation ma sirkal timo ni ema contribute largely to police kawasoya ndara adieri makeni corruption to nochakore achon kiwuotho king'iyo kata mana pinjwa majirani Tanzania ka kidhi police kende kimia soya oko bikawa soya no obro maki nikech king'iyo kaka ichulo gi be police ichulo maber to mekwa ma Kenya gi gino migi propaganda turi abro chulo kama ubro bedo kama to sani dakteche ni ndara ngama chul gi pesa onge tinyiso wani ati nitie budgeted corruption in the government inyiso wani wanti gi ghost workers ma ichulo more than 500 million annually pesa mechulo ghost worker ne angamono monde wami police gi kata dakteche gi pesa maber ma kata ka ng'ato obedo corrupt iwacho ne ng'ano gimochune mondo miyo ka pesa onge nikech ochule maber tadi ma kende kada inuki nyal bire studio ka tinindo ke police ni en dhano Richmondi mar mondo mi pito tiek monde police ni en dhano koro gini adiri ma kende ne sirkal ma wan go sani nya corruption kaluwore gi over taxation ng'ato bedo tax makata siling achiel ma police dhi go ndara cha onge daktari bedo tax makata mana pesa ma en owuon kutuo nyalo ng'iewo godo yath onge koro chune nitie gima iluongo ni koro survival social darwinism koro ng'ato fight for survival nikech embe en dhano ima survive koro wabede ne wang'iyo ne to jopiny be wang'e ne to sama giyiero sirkal giyiero ng'ama chal nade telo nikech ka telo kucho top to nyaka piny top koro wakuong gichak ne ati to jotelo mage joma karakter gi chal nade king'iyo jotendwa mang'eny iyudo ka gin joma nigi corrupt cases to jogi be jopiny emoyierogi koro jopiny be ka ji dhi e yiero gimomiyo wan gi demokrasi en ka neno jatelo moma timne rach ok onego be ni yiene ochop kata mane debe ka jopiny ok otame to onego be ni ati this government agencies like EACC onego be ne block ji ainano to owacho ne ati kaka wang'iyo these counties sani ne wan gi governor ma Moses is it Samburu ma properties getetete no bedo frozen nikech ang'o noyude ka notiyo gi yo mibadhi mar yudo mwandu onego wang'e to ka ng'ato sani mheshimiwa Ondiek ka ne en MCA sama nodonje MCA nitie gima iluongo ne wealth declaration form no declare ne en gi dhokadi en gi diekadi sama wuok en gi gigi adi koro gigi ka wabedo ka sirkal obedo serious mwang'iyo ne to sani king'iyo joma wayieroge iyudo ka ng'ama nodak Kayole sani en Karen to mshache gino gima ong'e koro sirkal onyami badhe ni makoro en gima jopiny giwegi nyaka ng'ine to joma gikete telo gin ji aina mane Iwacho kanyo makare ahinya ken bende dago mar penye ni ponono kalure kod chudo matin ma inyenya ma ponono jo iwacho ni polisi kinde mang'eny osebed kiwacho ni maslai magi pok ong'eyo makare mane ma ponono ka gidhi kata endara kacha kar mondo ging'i kata weche mag insurance mar gari mani chiwo ranyisi to kosedine mana 50 bob to we mana gari ng'iyo kanyo ponono chudo mag jotije matie migepe mag sirikal chudo matin ema miyo gin tiere thuolo mar kawasoya ma ng'ato kong'ise koneno ka thuolo nitiere kanyo to nyalo nyiso ji ni aya miya pesa makamae mar mondo mi ami tijni kata mar mondo mi akasni chenro makamae mar mondo mi obug godo dino bugo mapono ne ntiere godo mar yor nok mar omenda an gima de wakoni ni namba achiel ok en wach chudo nikeche adhi lero gik moko adek kiyiena namba achiel wach chudo ok diang' wawach ni chulo jogi matin nikech jopiny magikawo asoya kuom gigi moko onge kata tich in gi tich omiyi kata kichuli mathin 50,000 ni to ng'ama ikawo kuome ni to onge kata tich koro ng'ama nigi tich ng'ama onge tich ere ng'ama ni marach molo wadgi madam police wach ni ani en bing ni chule mathin koro nyako kawo osuru to kichule mathin ok owe tijno ang'o mochuno ni nyaka ibed tijno kifil ni chuli matin in ka kifil ni chuli matin to jomoko nya chuli maber kamoro ok idhi kuro or iwe tijno idhi puro kaka wan wawe tich an awe tij MCA ka pesa ne tin awerago sana adich aonge tich an abedi jobless ma to kata ni kaka chalo ka ago chumbuna nyiso ni akopo ni police kata japuonj kata ng'ata madwa bedo corrupt kata nas ema nyiso kata nases gi komi tich ni winji tich mathieth ti feel ni tich mathieth no an ok awuo marach an be awuoyo to adhiya kifil ni tich mathieth manyisogi giwe keto ni gitamore chiwo services
Ka mshahara no tin ahinya. What is the right thing? Agoro inondiki kanyo. Initiyo kanyo. Okay. Iwacho ni onge nang'o ini na. Apa eja. Anati office. Office no ngamundikie. Ade kora kenda. Bas, ngama ndege sirikal ma fil niya, mi chule chathin. Oko we, odhi oti, ondik to ibo di ti kendi. Ini go koko nega, ki yudo pesa mathin. Gima duong' ma nyaka jowa yiere go. En niya, mishahara kaka Goro gine wacho. Giwacho niya, ni no wach ni dhi med mishahara. Gipenjo ni dak med jogi mishahara. To mishahara sirikal nyalo mana medo pesa ko yudo kum ushuru. Ka sirikal dwa choko ushuru, be gi complain of ushuru. Chalo ngine dhako ma in ge ot. Mokachi ni jaduong adwa pesa dhi nyiewo chiemo. To kisemiye pesa chiemo ni bende okodhi om ogokoko ni chiro ochopo chiro modeko. You see, when you want ni government or increase salary, government yudo kanyo. Ok pesa sirikal nyama yudo ushuru. Ushuru muwacho ni sani walere gini kawuono Ramogi. Kajike jo kanyanam okaso oko kachacha nusuru ng'eny. Jomo ndike tich sirikal ing'ado ushuru kama. Achiel ushuru mokwongo ming'ado gi en gimiluongo ni pay as you earn ming'ado atamalo 30. Mamano nochak ng'ade nyaka ne chak piny. William Ruto kama chako ng'ade kawuono 30%. Sani ushuru mochako medi en king'amo ndiki ushuru momedi en 1.5% mar housing levy. Nyathiwa in gi calculator ka jopiny be ng'iyowa. Wach niya 1.5% king'ama japuonj machamo siling 46,000. 1.5% masling 46,000 en pesa di. En siling 586. 586 shillings. 586 shillings ni ema jogi dwa riego ndara ni ng'ado gi 586 shillings mondo ger go udi ne joma madhi kono. Wachudi to kwanyal go mbaka matutsa ni kalore ni podi ni tiere gonyre ko para. Ema gi wacho no overtaxation. Kipenja Agoro gini ere overtaxation. Because the president is only taxing the government tax kalure gi income mar ng'ato. Sama abiro ka an sirikal ok ondika. Ok ng'ada usuru directly. But nitie usuru ming'ada e VAT. Sama dhi atimo tenda ga ting'ada VAT. An sama ng'adwa VAT busewinjo kwalande ndara no ng'ado VAT mang'eny wa johala gi. Jok mondiki sirikal gi magonwa koko every time TV ni ng'ado gi mang'eny. Giwe tije gi mondo jomoko odhi okaw. The next thing, ana mana wacha. Adoni Mark Parono gi kanyo. Mark Parono gi kanyo the next thing. Mark Parono gi kanyo. Kata bed member of parliament. Jomo ndike constituency na masirikal ondiko. Thin molo joma onge gi tich. Aya Mark Parono gi kanyo adoni wakaw yuyo mar ariyo eka waduogi dhi mtako gi mar ariyo. Angi achak gi kanyo. Wamodho mana pi matinya kwa Ramogi Ajwang waduogo ote magi bende abro bedo kasoma achiel kachiel kik idhi mabor. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na ndondana niharakisha ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa tuliko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisoti. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Asai weno na shemecha, iwe duro. Aombi weno na nyote nani, iwe kuyo. Achano mwendo vumilia pa, zako kulu budale. Wakosa pesa vumilia pa. Dial *487*3# to get this song. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima.
Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Waduong kendo nyakora Ramogi Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kaponi kitudri kodwa kod sani antiere kae kod Peter Agoro jakenera tiro mar oganda kendo jakom mar Justice Alliance kaachiel kod Kennedy Ondiek coordinator mar UDA South Nyanza. Kapok ne wadhi e yueyo nitiere wach mang'adi kiwache nitiere kod weche adek ma idwa wachi se wach achiel e odong' ariyo mana mapiyo piyo kapok asomo moko kuom OTB. Atemo wacho niya ang'eni sama points ma samora wacho gi to nitie ji ma jige johero ni iwuondogi kata iwicho mo tok chupa niya osuru ming'ade Kenya kawuono kik wawuondre gimi payslips ji wacho ni payslips were overloaded payslips overloaded gang'o payslip overloaded gi 30% ma sirikal ng'ado ka in member mar union jo-union ng'adi madhi mar union cha ok dhi ne sirikal maja ma jo-union kinja kopete janat kopet ng'adi gine nat ng'adi koponi in e sako to pesa ni ok en pesa sirikal kitieko ming'ado 1.5% tidong' gi siling 3 gi simon e gine payslip ni wabro penjo ni loan ni ikawo nyaka bedi loan moro maduong' ikawo mang'adi kanyo loan no sirikal ok okawo tiyogo so nyaka wang'e ni usuru mag sani ng'ado jo Kenya NSSF en pesa ni mibiro miyi NHIF en ng'ad ichule mondo mi yud medical cover manyalo cover kata cover joma moko koponi no kibet matuo but moj mar ariyo jo Kenya nyaka kuong understand ni to wa history wa en nang'o kapok wa blame sirikal nikech samwa dwa ng'iyo sirikal makawuono to sirikal manyoro ok wang'e sirikal manyocha ok wang'e koth nochako gowa kanye sama ne Kenyatta okawo Kenya to ne onge tools mag running mar riembo sirikal ne ji obedo gi thuolo mar ng'ukruok bas ne services mar sirikal obedo modiyore kas jopiny nochako dwaro mondo mi giyud kaka shortcut mag yudogo gigi miyo ne ing'e chon ni nyalo donjo e university to kata pok igraduate to semi school midhi puonje dong' mana diere wuone wa jopuonje machon ne gin gibedo posted kata kapok otieko skul jomoko ne nitie nyaka untrained teachers ne ndiko to kawuono kata mondo ndiki BOG teacher nyaka ibed ni in gi degree kata in gi certificate midwaro teacher malufu apar moko teacher malufu aboro the thing en niya nyaka wang'e ni population osedhi malo to system ba sirikal ok medre very fast gima Agoro wacho niya nang'o momiyo corruption maiga mokadho ne tin to maiga ni ne ng'e bose penjore gimomiyo budget mokalo ne 2.9 trillion to kawuono owuoyo 4 trillion donge neno there is a variation niya nitie increase population omedre chon ne wan gi 39 million kawuono Kenya wachomo 50 million sama wan 40 million ka nitie probability ka nyalo cha achiel ewi 40 ne bedo corrupt kawuono corruption ni malo nikech ne ji out of dhano ka ne chances ka wan ji adek kama tachiel kuomwa jamibadhi kokelwa ji 7 at least 2 jamibadhi sama population omedore factors nyaka medre mana dieri ma jo Kenya nyaka ng'i to gima duong' en niya
ere kumwachom awacho ni japuonj mondo ikitich nyalo hinyore koponi okoyudo msara mowinjo yudi daktari nyalo hinyore ni gik mokari an sani gima ng'eni dakteche ng'anyone ni interns gidwa nondiki working condition ni e county government is being addressed. Ntiere CBO ma 2017 mapoko chopo ka. 2017 ne nitie president dalogo. Dak ne gitieko gi president no. Gibiro bando president masani endi for what reason? Kana gibedo 2017 nyaka 2027 2024 kawuono en gadi. Makore kidwa rido ne nyako micha kagima nyako micha mo sign kodi contract ni to nyako micha fund e kinde mane gikawo telo dong ne gikawo telo gi kila kitu mo wuok e sirikal mokalo ka gibiro godo dak ne gitieko gi sirikal cha danga donji kati ka matiende ni kori temo wacho nonego bed ni gindiko CBA machielo kod sirikal manyien ni kose mane negotiation makoro winjo gibede nikech one different circumstance apane nyaka wayiere ni neno government operate a principle of continuity. Okinyal wacho ni ati gima sirikal machielo cha nowacho. Notimo kata nowe. Continuity is working, but gima wacho ni. Kidhi pending bills ma county governments kawuono. Governors nyaka ne ket committee moro ma analyze bills mane giyudo. Dak ne wacho ni government ni endi ochula go wigi e kini kecho yudo. Nyaka ne wabedi gi pending bills verification committee ma cheko ni go wigi ginadie. CBA ni be nyaka cheke ni sama ne usaine cha. Ne usaine ka circumstances chalo nade. Budget ne romo nade. Ministries ne chalo nade. Devolution ne nitie koso onge. To ka ne nitie ne revenue ne chalo nade. To circumstances ochako change. Dola ne chalo nade. Koro nyiso ni CBA nyaka gidoge manyien. That's the thing. Peter be gimoro ilaka. Apane gima Ondiek wacho ok en adieri. Onge gimo change e gima dakteche dwaro. Jopiny pod chulo ushuru kaka negi chulo. In fact sani gichulo mang'eny kata moingo kaka negi ginene. Maka sirikal nogolo promise. To nyaka gi fulfill nikech be kata ka wang'iyo adieri makede ne to jalup ker between 2017 to 2022 ene president masani. To king'iyo jogi te gina they are just the same people. Koro kinyalo wacho ni ati winjruok mane joko bede wachako kel winjruok manyien circumstances o change. In fact circumstances kada ko change to almost everything remain constant. Jogi wabedo chulo ushuru moingo kata kaka nwachulo. Working condition mar jotich mar sirikal apane mae sirikal muketo working condition mag jogi obede marach moingo sirikande temo sabedo ko king'iyo history mar Kenya since independence. Aluora mar tich ok ber. Koro sama aluora mar tich ok ber onge gima biro dhi mbele. Koro aluora mar tich karach to gima ne wuoye wach mar corruption cha. Environment ni karach emonyago koro wachalo gima waolo fertilizer nikech aluora mar tich rach koro ng'ato nyaka survive nyaka oyud gimoro ma ngodhi gade ode. Mane gima mashina Ondiek nyaka anang'iyo gi chalo mana gi jo-Azimio nikech gika giwacho chal mana gi ka jo-Azimio kawacho. An apenjo jo-Azimio gimo chieng' moro endo dhi openje en be ang'o momiyo iwacho Nairobi ni mondo President William Ruto otim gik midwa ni gitim mang'eny gi to kidhi e sirikande mag gi kata mag counties ma bende ODM gi mantie kata Azimio gi to yudo ni nyaka sama wueni kata idhi e counties wa kaka Homa Bay giri for example ibiro ni contractors mano winjo be no se chul gi pending bills. Contractors ma Homa Bay sama wueni poko chul kata pending bills gi poko chul. To national government kato kasruok to kata usuru miwinjo ni ichoke nyaka county. Kendo county koro ichoke seriously nikech level dhi malo mar usuru kata county. Gima duong' manyaka wawinjre joma pingo sirikal, joma kedo ni ratiro mar oganda to gi joma nie sirikal en Kenya wane circumstance mopogore. President corruption idil godo ne president ochiwo order. Giduoko expenditure margi to 30%. Mane neno ka Koske nosewacho ni gik mang'eny idhi ng'adi. Mar ariyo, kidhi e piny Kenya ka, nyocha president ochako ka giwacho niya bech mogo ni malo. Kawuono mogo en siling 145. Ariamba go. Noyude ka en 110. Owadwa yiero tim ka William Ruto donjo ka mogo pesa di 200 gadi. He was part of that government. Bwana.
Agoro. Ing'eyo ng'ama ne ran government between 2017 kata kamano maga ng'eni gin mbaka mang'eny ahinya mag wadonje gi sani. We asom moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi ma kawuono anyisi ni ote magi bende wabro bedo kwa chwalo achiel kachiel kata somo achiel kachiel kwa dhi mbele ko twak marwa. Magi wacho no yaore Joyce mai magi mara sivo an gima neno Kenya kae mibadhi ok nyal rumo nikech sirikal ema nigi mibadhi maduong'. Jogo wacho ka ni jogo kata kamano kinyalo mana duok na ote machielo no wacho ka ni jogo owe kaumu wacho ni owe laumu jomoko to gin e jo mibadhi gigo moloyo coordinator no o defend sirikal kabisa kaeto wacho ka ni Hague negi chulo Asoya. Aya janeno wacho ni nitie services ma ok ka ok igolo pesa to joma ogolo yudo ka inidong kanyo. Winter Akech wacho ni an Winter Akech kawuok Kadibo sub county en adier ni ka polis opong'o mibadhi kionge Asoya to ok iyud konyruok. An ne security mar school nogo wadwa gi rungu kane adhi ka polis to madam mane nigi case otamre ni ka onge 3,000 to kidhi arrest kaeto tadhi ka aipoa. Aya janeno moro wacho ni Asoya ni kamoro amora e Kenya ka nyaka e kanisa koro ka sirikal nyalo konyowa to dang' wakonyre. Emmanuel wuode Nyaudo Ulanda wacho ni penjna welo ni kiwinjo ng'ato makwayo Asoya be inyalo donjone. Morin kantiere Homa Bay wacho ni mibadhi e Kenya obembowa sana because of our attitude. Ka imanyo tich nyaka ibed ni in ng'a wacho ka ni in gang'o. Education in Kenya has become useless, too sad. Jane wacho ni mondo Asoya rum e Kenya ka tiekuru Asoya mar polis e ndara makao pesa aoyaye katije neno. An Jane kani Dandora. Evans wacho ni elo Ramogi TV Evans ka an Gemlana penjna welo ni ang'o momiyo mtoka e ndara ka ochopo e road block to golo pesa ang'o ma omiyo gigolo pesa. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo kinyi makawuono. Med mana chwalo ote magi nyakoro Muga Jwang pod wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel kinde modhi mbele ko twak maro. Ng'ato penjo ni pono kiwinjo ka ng'ato kwayo Asoya ang'o monego bed ni timo. Maduong' to en ma ji nene ndara. Adiera no ka polisi idiyo ne 50 bob to jowuotho ling'aling'a japiny nitiere kod ratiro mane mar tieko weche mag Asoya ge inyanya to mago matimore bede sirikal mano gol report nyaka sani picha. Hapa na diri makende nyaka wang'e ni ati it's the right king'io article 31 of the Constitution of Kenya. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar defend and protecting the Constitution. Wawuondore ni ineno ka police kawa Asoya. Wan gi gimiluongo ni citizen arrest. Oyiene japiny ka unyalo yie gima nyaka ji bed go ni unity. Neno ka police kawa Asoya kaja. Onego bede umake mondo utere ka EACC. Nikech mokwongo ikaw evidence madwarore imak picha ne nikech magi to gik maneno pile pile kwa wuotho ineno ka polisi iketo ne 50 bob e lwete emomiyo wacho ne EACC be ok titiji gi maber nikech adier makende ok nyalo wacho ni ati gin giringo ga e polo gin pok gikadhe ndara kama gineno ka gik moko aina gitimore koro ka EACC ok titiji maber jopiny bo nego konygi ne kineno gimoro aina ni ka timore one report itimo mana ka in gi evidence koro ikaw evidence nango evidence nitie pictorial evidence igo picha then bo yini kone unji mang'eny you can citizen nitie gimluongo ni citizen arrest unyalo mako police umbe ma uter ka police mondo utere court. Yes. Mane yo korka kori Kennedy. Gin activist gisemako mane. Kero jopiny gi rumas ga rumas ma EACC oketwago gi ni giyudo ni pesa ma mibadhi ma Homa Bay kia pesa ma kama mibadhi ma Pokot ma kama magi rumas nikech gin gibowinjo gi mak jog un ma un activist nyisa chieng' misego picha mitero picha no ma police obiji bie gi example ni an kaka activist ne chieng' moro corruption dhi mbele ka ne wago picha kama muatero modhi omake ka koro in activist emo kinyal gi
apane mana wawinjire ni wasatimo mang'eny. Usetimo mang'eny. Wasatimo mang'eny. Mana osatimore kata kiwuok ga news. Kata mana no kata mana sani an gi case mar Siaya County. Kori wacho ne jopiny. Ingene tija ne kasane no ka gine dhi mbele akaw the right action. The right action include going to court. And we have seen circumstances kata sani an gi cases mang'eny e court kaluwore gi yor mami bad. Be case mar police wakaw 50 ndara. Nikech ung'eni wang'iyo bende nikech police nigi order margi kaka gitiyo. Kata idhi arrest obedo matek ne japiny. Wawe keto japiny e obadho. Nikech japiny mikete obadho ni sama osego picho tero to ene modok dala ne kende. We wuondo jowa odonje nikech adieri man kende en niya police osebedo gi problem ni over the years. To nyaka wang'i bende niya ng'ami pike police en ng'ama chalo nade. Ing'e niya ka wasekawo police bende wamiyo waketo gi burden mar jok mapiny mogik e society gedi sikul kacha ko waiti police uneno grade bido joge police ko wasekawo level no waseketo kanyo. Mar ariyo condition muwacho ka ok en mar di payment kende. Criminal standard osemedore tiyudo ni winjo ka ng'ano wacho niya joma kogike road block ogolo pesa police ting'eni poko kwagi drepe mag matatu an asebedo matatu aidho matatu bende several times asebedo nyaka mbele gi driver chieng' mapenjo driver ni wuod mamit en ang'o to amanyo gir ng'acha tapenje to ng'ama chung' kucho gari pod dhi poko kwayi anything ere gimomiyi golo pesa chiko mera dang' ok akadhi tapenji gachi nigi makosa mane kata onge kosa gari nyaka ang' nonwang'. Tiende niya wase yawne jogi lwasi mar kawo pesa ka watamogi nikech an adiera an atamoraga kendo obedo ga stalemate ayie we wuodha to kami police pesa akone bwana katere marach chieng' moro ng'ato kasa ni ere brake light jopiny be winju gigi bed motegno gar kabisa. Police kose yudo ni luore bodhi deal kodi ka ng'ama luor. An chieng' moro police openja niya ni na nyon break ni ere break light. Apenji bwana an ariembo mbele ka break light chien kucho dang' abedi gi gari mbele ka. Honestly break light ka police biro penji break ka onge break light kuru dong' onge. Oneno ka onge. Kotieno biro penji mondo buogi one kiluor. Akoni break light ok abedo gi steering ka an gi steering gi driving license. Break light ni chien. Bed nyis police ni ng'era tiro mari. Kisenyiso police ni ng'era tiro mari kata in conductor koni bwana an gi uniform midwa na rwaki an gi driving license mar repwa ka gari ni onge insurance tiwachi wan gi inspection wasetimo 50 ni dwa ni wagol nikech ang'o ka wasebedo mataf on police biro bedo dok chien to gibedo gi mi service. Mara record police migepe moko go bende ji nyalo bede taf kose gitim nang'o kalune ok en mana police kende. Kidhi dwaro birth certificate kata mana passport. Kidhi dwaro passport an gi passport na ene ofuku naka an adhi achulo siling 3,400 ma kawaida mar passport kana loko old passport abire new passport 34 gine the pages my 34 pages na chulo my money na bedo ndalo 21 that time ne onge backlog mar new passport na rito 21 days oluonga dhi e fingerprint achaka rito 7 days ayudo message ni your passport has been printed kata ID kidhi kata Huduma Center ka ibiro yudo niya idhi apply imi ikaw fingerprint and then imi message irito idhi Huduma Center ka gima watimo ni jowa ing'eni dwa dhi wuoth America tarik 21 dwe mar 4 igane to chakre January bende ling ito mangona ka gi dwe mar 3 tarik 13 ko kikazi idwaro passport in sami ikazo ni idwaro passport to jomoko be nie line mar passport ng'at madwa dhi golo ni mondo migol ng'at cha miwe mi ng'ama chielo mini sami dhi miye siling 10,000 bi paro ni nitie ng'ama nie line mowinjo be ni yudo gini midhi interfere go kapok idwaro mari wuon tiende ni one selfish king'iyo Thomas Hobbes theory of rights kuma ne wacho ni teko te wakaw wakete state ne en niya ng'ato ka ng'ato mane tek
ne nyagore kien tiyudo tekoni iprokiwa kaka inyalo but manomiyo kel state mondo balance ite ka sama nitie resource matin iloso passport gicha bedo printed gi machine jo Kenya madwaro ng'eny joma donjo immigrants modonjo Kenya bende dwaro passport gi ng'eny nyithindo minyuolo dwaro koro nyiso niya process ni kidwa interfere go jowa nyaka we processes ora wach ni mogik Kennedy Ondiek thuolo mare orumo en niya mibadhi ok birume Kenya ka jo Kenya ok ohore ihori everywhere police kata koro mogi godie ndara kidwaro abstract ori kituomo gari ori jowa rito niya ni last minute kata kawuone ma wach ni ji odhi renew license gi omiji deadline jo Kenya ok bidhe gibiro rito konindo ni kiny last minute kokiwinjo ni system opong ng'at mane iye kaja chande ube koku chieng'no udonjo last day udonjo ji 30 odwa tiyo kae dhano in midhi manye gi pesa awacho ne jothurwa pesa onge ne ji te sani makata kidwaro tich moro tich sieko ne ng'ato gi siling 1,500 ng'ani ni ang'ia pesa nini ng'eyo bi ng'eni kumidwano dhi omanyi gini boko tiye in iting'o 500 tero in eminyae makata kukawo pesa ni ok idhi landnwa ni pesa ni olal because in emidhi manye gi pesa ni in emidhi keto pesa ni obadho kisekawo pesa ni keto obadho giming'eni boonge gi teko mar miyi then korichoke let us be sure ni an ariti ka nyathina dwa dhi alliance obi odhi alliance ka ok onya dhi alliance odhi kandiege wambo wasom ma kandiege tariek mondo jo alliance erokamano ahinya Kennedy Ondiek. Peter Agoro wach ni mogik ka wachiko twak apane wachna mogik jopiny mondo ong'ene mondo mibadhi rum one nyaka wabed gi jotelo manigi integrity sami ji dhi e yiero ng'i ng'ato kapok yiero ni to jatelo mayiero ni en jatelo machal nade kani ikawo jatelo ikawo ng'at moro ming'e mabende nitie gi corruption cases miwinjo ne nitie kata mana kamoro mane ene gi wach mar mibadhi tichaki ikawe miye telo imiye man ofis no mondo mi odhi okwayi pesa koro in modhi mayo kodhi mang'a machielo koro jopiny oket jotelo makare ofis mopogore gi keto jatelo makare ofis wadwaro gini wawacho no ochalo koro culture ji some onego wabed gi ethics as part of our education system. It should be compulsory from primary to university level kata college level. Mondo ng'ato kadongo to ng'ene ati timo tima kama en gima rach. To kata mana kanisa king'iyo kata mana muma corruption en gima rach ka jachwech mar piny emong'ene gima rach. Koro wabed gi kanisa wasgi gimbe ginyiso ji ni hapana ok ne king'iyo kanisa to ng'ato nokwalo pesa kamoro jayalo ng'e mabende ng'ani jakuo. Neto ng'ani miluonge kanisa pile pile every Sunday every Saturday ogo arambe gi pesa mokwalo koro wachake kanisa be nyaka wadhi kanisa wadhi nyaka kanisni wagiendi to wang'ene to jotela aina mage mwamiluonge kanisa mondo migigono warambe to pesa magiyudogi be match gi their level of income apane ka watimo gik moko ariyogo wa invest our education culture on corruption then wabedo gi jotelo makare to wach mar mibadhi biro bedo thingo biro bedo gima wiwo wil godo mibiro dhi kani qualify graduate kawuono one gi enough opportunities government will create enough opportunities because we have enough resources erokamano ahinya kartelo chakore campaign jopiny ema ok nya yudo jotelo mabeyo nikech Agoro ni ok nya chung MP ok nya chung MP nikech onge pesa japiny dwaro pesa jopiny bo dwaro pesa sama ji campaign nikech ok biyiero ng'amo mi pesa to kodhi okwalo mondo duognigo to i complete erokamano ahinya Kennedy Ondiek kaachiel kod Peter Agoro kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak thuolo marwa e morumo kata kamano jopiny bende ikwayo mar mondo mi owe nyayo weche mag mibadhi ahinya kotudore koda chiwo asoya kata kawo asoya tieko mibadhi chakore koda kaachiel kod in nyakore Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo Elo jogo duto mano neno ni chenro ne obiro ni yo makare mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao wagonu erokamano ahinya kod jogo duto mantiere gallery mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono jogo picha jo TX kaachiel kod jo mak duol wagonu erokamano ahinya nyaka Ramogi Ajwang' ibed koda odiochieng' makare kendo ibed koda Pasaka makare oriti masani nyinga Joyce Odur.